Machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng. Kuku maduong' mar riwruok mar okinde pacho ka LSK okwedo chenro mar chuoga put moyiedhi ma nono gope mag piny owacho ka giwacho ni mano en tij janon buge maduong' mar sirikal kata Auditor General. E ote mane ochwal ne jofwamb weche, kuku mar LSK bende okwedo gwelo mar jakom margi Faith Odhiambo kaka jakanyo mar LSK kata jakanyo moro amora mar LSK kaka jakanyo mar aput makamano ma idhi telie kod Nancy Odhiambo. Obokeno yango ni katiba kare 229 ne ochuogo apisi mar Auditor General kendo miye tich mar nono gope mag sirikal e dweche 6 tok hik omuom rumo. LSK onyiso jatend piny William Ruto mondo owe ng'uano tije apisi mar Auditor General ka gijiwo jatend piny mondo omi Auditor General thuolo mar tayo tijene kaluwore gi chike. LSK bende medo wacho ni nitiere kamiti machielo motelne kod Auditor General mane ochuogi mar ng'iyo sirikal kendo ichulogi osuru mag jopiny. Jatend piny William Ruto nyo ochuogo aput makamano Odhiambo manyoro motelo ne twak mare gi rowere mag Gen Z e mbui mar tudruok mar X-Space. Jokanyo mag komiti no ero ne gin jakom LSK Faith Odhiambo, Philip Kaikai gi Vincent Kimosop.